Icha kendo Kiboso nyaka Kisumu kanyo bende en kama masira timore, thoro timore. Daraja mbili mano aere keke mochimo Bondo kucho. Kanyo bende Cleophas masira timore, ineno ga nyaka loche kabayo tuomo jogo mantie bath apaya, jok matimo ala kanyo. Kwadhi Migori kar Kakrao kanyo bende otimre. Gucha Olalo Magucha, Migori Township, Ogembo kucho nyaka Kisii Township. Magi kod masira timore tadier timore tadier kuondgi timore ma kata kaka na chako Karahero kae kia was nyaka Ahero kanyo masira timre ma Cleophas chieng' moro kadhi dala toko tinga mar niang' non banjo wi japiko ma naneno ne lit na ahinya. Koro magi kimwacho nang'o ni apaya ma pacho kae gin mago mag thoe kendo ni gikawo ngima pile ka pile. Inyalo dak seche gi to seche mabiro mbele kuchi wacho ni koro ngima no onge. En masira maweyo ji gi thoe gi hinyruok maka gi kacha miwacho nang'o kuom odiochieng' ji 12 wito ngimagi. Mano iwacho ni chakre dwe mar 1 nyaka dwe mar 7 sani oganda maromo 2318 osewito ngimagi. Ma wach malit ahinya. Iwacho ni apaya ma pacho ka ok olosi yo makare nikech ng'iyo kata kuonde ma jogo mawuotho gi tielo luwo ok olosi gi malong'o. Koro mae wach ma iwacho ni piny owacho gin mana magolo chik ka gimoro osetimore to bende ok giduoge luwo ni chik man waketo ni be onde okete tim. Koro mano kaka piny mar Kenya chale wacho ni ka gimoro timre kiwinjo duondgi to ko osewache kamano to dhi ma wachno dhi maruchre malal kamano i. Nyakoro moge jwang' mano mipeke ite mar 2, ite mar 3 kod ite no mano 4 kod mano mar 5. Bende ukinyi makao ni some kache ranga ni bedi kunio ni kanyo to gichalo yo machalo nade. Iwacho kacha ni mae gima ntiere karkae. Mano kore gik ma utenre kod weche go mag siasa. Koro sane gichalo nade. E ite mar 8 kanyo ntie sigana mochiwo. Odan warange mana kacha e yo moro mapeyo. E ite mar 8 kanyo mantie sigana go motenre kod weche gi mag siasa. Kiwacho ko machielo bende ni Mdavadi, mano ite mar 7 motelo ne kanyo. Mdavadi wacho kanyo ni milion 10 signature mimanyo sei mimanyo mano en gimoro mok nyalre. Wacho kara gimbe wacho ni milion 2 notamo gi kinde mane gine kod mano ndike kanyo e ite no mano mar 7 to ite mar 8 kama dani mondo mi waranga ne gigi duto bende ka donjo e iye kanyo mano kata ite mar ondike kacha ite mar 8 ite mokwongo ka kata kamano oket omiye peke ite mar 7 mane kama ntiere karakacha Raila urged mondo mi osir Kalonzo Musyoka motelo ne yiero mabiro e 2027 mano ntiere ite mar 7. Jod bura mano tenore kod Kalonzo Musyoka odiochieng' manyoro bende koro kwero Odinga bed kod paro machalo kamano. Mano ndik mana tok sigana mar Musalia Mudavadi ma bende koro ntiere kar kanyo wacho ni oyo signature momanyo mag milion 10 gi okane chopi. Cleophas kwa chako kar se mimanyo mag milion 10. Koro jatend migepe Musalia Mudavadi nyo wacho gi duol mapek ahinya ni magi mok bo chopo. Wach ni ndalo mane gintie kod ne gimanyo moko chopo. Ma wach ma bende speaker mar od bura Moses Wetangula no wacho ni gino ok bo chopo ni ne gitemo manyo kane gin gi Raila no ko chopo. Giwacho ni mane gitemo yudo ni moko jopiny ne gora dhiang' kaka sejo moko ne goro paka jomoko ne goro yieyo. Koro giwacho to milion 10 bende dhi chopo. Koro mano wach mantie kanyo wadang'iyo ni to da chopo nade. Jolony weche mag siasa bende wacho nang'o ni segi gin mago ma Azimio bende ng'eyo ni ok ginyal golo godo jatend piny Kenya ni gin magi temo kelo mar mondo mi giroch godo telo mar piny owacho mondo kik dhi yo makare. To kwaduogo wach mar Kalonzo kai ma koro jood bura mag Wiper mantiere kweth mar Azimio koro giwacho nang'o ni Kalonzo en gikono Raila mar mondo mi koro sir Kalonzo Musyoka odhi ofwadh bandera e yiero mabiro mar 2027 odhi orakre gi jatend piny Kenya William Ruto. Cleophas, Kalonzo Musyoka sani kakwa nene osebedo kendo chung' mongirore Azimio manyiso ni koro nitiere wach moro nitie oneno ni kaoro en midhi chore mbele. Koro Kalonzo kakwa ng'eyo wacho ni chung' mar siasa ko osebedo ga kamoro achiel. Koro kaka sani ongirore ni machien kae no wach ni wantie Azimio koro nenre ni wach nitiere kae koro en minyalo dhire mbele mar mondo mi orakre kod jatend piny Kenya e yiero mabiro. Mano ka koro gintiere kar kanyo koro moge jwang' yode ne kanyo mano sigana bende mwaserango kanyo ite no mar 7 rangi kendo nyakoro moge jwang' mondo ing'e ni thoro wach mantiere kar kanyo dakika romo kanyo 16 to atieko gazet okinyi ma kawuono nitiere ite mar 8 ka koro nitie ndalo 10 kod 4 ma bende koro chiw
ne duolno mochung' ne ndiko jopuonje tich TSC mondo mi oranga ne weche gi mag osara. Mano chiw kanyo kod Collins Oyu ma bende jagoro maduong' mochung' ne NAT ma bende kane giloso achiel kuom magawa mantiere kacha county ma Kisii. Owacho kanyo ni koro ndalo 14 gi gigwelo TSC e twak mondo bede twak kodgi mondo mi girang'o weche go mag osara ma bende osebedo kacha kadhi nyime. Cleophas koro jatend NAT nyoro onyogo koluongo TSC mano duol mandiko jopuonje tich mar mondo gibede mesa mar twak. Gida bede twak ka gida rango winjruok mano time higa mar 2021. Winjruok mano tim to nokokete tim ka iwacho ni kindego ngima ne orochore, ochumi nok ni kare. Norochore kalure kod midhusi mano monjo piny mar Kenya mar corona kod ochumi mano duogo mobedo mayong ma koro weche nokochopo. Koro winjruok no tim to ne okokete tim mano koting'o weche mag omenda. Koro gikoni kochopo sani koro gidwani gibede wi mesa magimiyo gi ndalo 14 mar mondo gidhi e mesa. Giwacho nang'o odong' ndalo 13 kende to winjruok mano ket rumo. Koro winjruok mano tim no ne mane kete tim chakre higa mar 2021 machopo nyaka higa mar 2025. Koro giwacho ni sani gimoidho ma jopuonj dwaro mar mondo mi omedgi omenda mondo mi tijgi ochope yo makare. Koro gibeda beda mesa ni mesa milose wach weche ka itimo to jiketa put koluoro mesa tiwuoyo. Weche go mag somo bende wiye kanyo mana ka wantiere kar kanyo no union bende koro mano NAT bende koro pingo mokalo weche go mag mayo gi lemo kata wacho ni duoko gi lemo moro mapiny jotend sikunde ma ok osebedo kacha ka onge kod degree. Wacho kanyo nan graduated teachers kaluwore kod paro ma bende koro ntiere kar kanyo mano miwacho kanyo e gino iwacho ni en Presidential Working Party on Education Reforms ma bende osebedo kacha ka chwalo paro mopogore opogore kaka inyalo ber sector mar somo. Koro chiwo paro ma bende koro natero bende koro kwedo mokalo ka giwacho kanyo ni jopuonje mosebedo kacha ka puonjo e sikunde go mag primary ma bende onge kacha kod degree. Iwacho ni mago bende koro bende timo nade onego bed ni koro wuok. Iwacho ni itero gi lemo moro matin tiende nang'o magi e skunde ma bende koro ni kacha kod junior secondary school ema koro gintiere godo kata kinde ma koro girakore kanyo kod iwacho ni lokruoge mopogore opogore ma sirkal geto kelo e migawoni mar somo. Ma lokruok mane sirkal dwaro mondo mi okel mana put mano ket kod jatend piny Kenya William Ruto mar mondo ng'ene okenge makare mar kelo mar bero weche mag somo e pacho ka. Koro ne gineno ni jopuonj maonge kod lony kiwango mar degree ni mar mondo mi koro duok piny ema koro NAT bende nodagi malich momuya piny mano gimok timre. Ko giwacho ni atamalo 99 mag jotend skunde gin jogo mosomo to giwacho ni kiwango matin mar jogi maonge kod degree no gin jogo monego bed ni kik gologi e tich mani kogolgi to mano biro bedo rochruok maduong' ne yore mag tich e pacho ka. Ne gin jok monego bed ni miyo thuolo mar mondo mi odhi omed tiegre omigi kinde gidhi gitiegre ok ni riembogi e tich. Koro gikwed wachno mapek ahinya. Ka giwacho kanyo bende onego med gi thuolo nyaka tarik iwacho ni mago biro bende rumo tarik 31 higa mantie sani dwe mar 12 mano Disemba kochopo gikone mare kacha. Kata kamano giwacho ni onego migi thuolo mondo mi jopuonje go masani ni e sikul mondo mi otiek ane degree margi gidhi nyime. Watie gazet mar Daily Nation kod ite mar 13. Ite mar 13 kanye mantiere sigana machielo mantiere kar kanyo ma en machinglo moro mantie wiye ka. Iwinjo ng'ato wacho ni oyo wameduru kwan mag bunge wapidhuru yiende mondo los bunge maromo. Kamachielo ng'at achiel no bende koro nitiere e wi yien no kowacho kanyo ni aya koro sani yien unyalo ng'ade kaka intie mia pachi mineno kar ka nitiere udi kanyo magolo muya moko bende machalo mana chimni mane wiye kanyo moko bende ong'adi yiende moko pok ong'adi kono gini weuru ng'ado yiende wadani ogando chak dak kuonde ma ji nitiere. Iwacho ni kuonde ma mokete bunge ji kik dage wadaketo yiende kuro. Aya koche neno logging has been lifted mane kama garantie sani ng'amuro ok ogudu machalo flag mar Kenya to wang'eye weche gi owuok kuom jatend piny Kenya ok en ng'ata okang' pande wang'e to ng'iyo kocha ogudu ni to wang'eyo kata ka tindo wer wake ogudu mare ogudu to mare oting'o tung ochike dhoge kendo chike yamo. Nowacho nang' mondo mi oganda opidh yien
ma bende ebo se wuotho ka gi kako ji oganda mar mondo mi opidh yien nikech kaluwore kod rochruok mosetimre pacho kae mwaneno ni yien ema ywayo koth to koro yiende gi sani nok e pacho kae to nitie kum manoket kanyo kuom higni 6 mar ne kik ne ng'ad yien e bunge mag piny owacho to juma mokalo nyicho wacho ni koro kum na golo mar mondo mi koro ng'ad yien to ng'eni kum kosegol Cleophas mar mondo mi ng'ad yien dhano dhi ng'ado yien nyaka mago moko romo to en owacho ka koro mi ng'ad mago moromo ni yien moko nitie matuo e bungu kethore ni to oganda mane nweng'o gi wuok e bungu ni ok yud resruok koro ineno lori kanyo be ka wuok kuting'o yien to kineno piny kanyo yien otong' ma koro piny ongore rach mane kuma wachomo nikech koyawnwa tong' wabro tong'o makata dhano dhi wang'o maka jomoko dhi koro dhi tong'o mana wang'o maka otong'o to dhi wang'o maka gi chien ok odhi wang'o kata e bungu kanyo koro moke jwang' bede kod ng'eyo ni maling'ling' mage mantiere iye ka ero isewinjo weche mane katun kanyo ka ang'irango bende weche mamoko matimore e gazet ka ang'iyude ite mogik kanyo wechego mag tuke mawach kanyo mago World Championships mago wechego mag tuke mag ng'wech mabe nitie kata kanyo Manyala bende koro wacho ni ochopo kinde ma koro nyaka odhi ononre ne ni ng'wech koro dhi chalo e yo machalo nade kinde mabiro kata ka gidhi rakore kacha mano ka girango ng'we mopogore opogore to ahinya mano mar World Championships nyakoro moke jwang' kia ite ma iye kanyo idhi yudo ne sigana mar Shabana mabiro dhi lose kinde mabiro kanyo ko jolo weche mag tuke kata kamano ngoket gazet mar Daily Nation bathe yud thuolo madhi nyiewe siling 60 ka ene piny mar Kenya siling 1,700 ka ene piny no ma Tanzania 2,700 ka ene piny Uganda ka Rwanda kacha ka nitie nyiewe gi siling 900 wang'e gazet mar The Standard weche makoro bende omipe karka weche machiegni kodwa achiel kachiel ka ng'inene karka magi ema obedo kata kwarango duchieng' ma kawuono iwacho ni koro sani onge thuolo dibed ni onge thuolo mag anyuola moko matindo tindo kata iwacho ni tribes dhoudi moko matindo tindo manya bedo ni onge iwacho ni no place for small tribes in public service tich makoro bende nitiere kar kanyo irango kanyo jomagi madhi bedo kata karange kuom ji duto mantiere kar kanyo mano ka warange kar ka mano ka bende waneno mano e thor wach mochiw kar kae mano ka neno wechego ma bende ochiw kanyo kod jaod burano mano mar Mandera West Yusuf Adan Haji ma bende ni kar kanyo ang warange ne kanyo wachno mipeke ite mar ang'wen kata kamano Eriko ka Kizito mana mapie wi wach machalo kamano wach ni koro mano en gimoro ma bende koro wacho ni tribalism bende koro donjo e gik mathoth ahinya kiwacho ni en mana community achiel kata dhoot achiel kende nyalo bedo ni omako tije mathoth ahinya wacho ni tije thagalany mano ka irango kanyo ni kata weche mag gender rule ka bende koro bende ok rangi kit chwech bende koro ka gipogo tije bende ok en achiel kuom gigo ma irango e kinde ma ipogo tije mag piny owacho Cleophas ma wach ma bende koro wang'iye to bende ojo chuny nikech koro iwacho ni mana dhoudi matin kende mani kod tije mag piny owacho iwacho ni dhoudi 2 madito ema omako tije duto ma koro dhoudi moko matindo to yudo mana mathin kanyo ma koro iwacho ni report mano ogol kod jood bura ma wacho ni tije mag piny owacho kembe mag piny owacho bad migao mag piny owacho kaka kambi maloso stima mag Kengen gire wacho ni atamalo mag jotije man kanyo wuok e dhod Kalenjin nyaka duol mopogore opogore mag piny owacho ket kanyo Cleophas makidhi e ite mar 4 opang gi kaka oganda ndikuro mogol kanyo kiwacho ni oganda mar Luok kuma giyude tije kende gin mag tije mag dhowath mag nam lolwe to kidhi oganda mag Mijikenda yudo ka kuma giyude tije gin mana mago tije mayudre gwenge ma kucho to koro tije mag piny owacho madito ma bende osara bende yudre malong'o kaka Kenya Power gire Kengen gire kanyo koro mak mana gi dhoudi 2 madito koro Cleophas ma wach ma bende koro ng'eni nosingi kata ndalo mar campaign kan idhi yiero no oganda dhi yudo tich ok dhi ng'ini wuok e dhot mane ok dhi ng'ini kit chwech mane no oganda duto dhi yudo tich kaluwore kod lony margi koro ma gima chiegni kod chuny oganda ma oganda ng'iyo malich ahinya nikech sani oganda somo to oganda somo ni kaka gitieko to giyud tije to koro sami somo tiwinjo ni dhoudi nitiere kaka onyon piny koro wacho ka koro dhot mae monyon piny kamae to wadhi yudo tich gi kon mane koro ma weche ma Cleophas piny owacho onego bed joma beyo sama gichiwo tije nyakoro moke jwang' ite mana 4 kanyo gimondi kar kanyo maduong' en ni Kalenjin Kikuyu dominate jobs in 14 state agencies mano nitie kar kanyo ite mana 4 ka rangi kata yo makare kachiel koda ka weche mamoko
iwacho kanyo ni ero mano waranga ni ite mar 8 kanyo ka wadhi ite mar 10 mondo mi waneno dhi e yo machalo nade. Iwacho ni Mbadi bende koro wuok e lweny moro mager ahinya kod Wandai, ka wacho kanyo ni en tich monego bed ni timo bende itime e yo moro makare. Iwacho kanyo minority leadership e parliament en weak. Wacho ni en bende ok obi gwe tao kaka jakom mar ODM mano Mbadi, koro wuok tung' musuo kanyo kod mano Opiyo Wandayi, jatelo mag jogo manok e od bura kacha. Wijo kanyo koro wacho ni en telo moro ma weth Kenya lupime kod telo e kinde mane Mbadi nitiere kacha kaka jatelo mochung'ne weche gi mago mag jogo manok e od bura mokalo. Mano koro Mbadi no loso kowacho ni kweth mar jok manoko itayo kod jatelo ma weth ka koro kanyo wacho ni Wandayi ok osebedo ka tayo kweth no maber kata od bura mar ODM maber. Koro pimo kod kinde mare iwacho ni gin jogo mane chiegni ahinya kod Raila Amolo Odinga, jogo mane kana wacho wach to ni winjo. Koro santo seyo ni weth mar tiere telo mar kweth manok kae bende emomiyo yiero mar higa mar 2022 nokodhi negi makare. Koro wacho ni kata weche ma jogo golo kanyo gin weche ma ok kony. Koro bende ko owacho ni kata gima timre sani matimre od bura maido ka telo mantiere od bura mano kweth mar Azimio kochung' makare, ido ka moko noringo nodhi korka piny owacho kocha ni magi biro nikech telo mok ni kanyo makare. Koro seyo kanyo Wandayi ahinya kalure kod kit telo mochiwo ne kwethno. Koro wacho kanyo mathoth ahinya nikech Cleophas Oluoch Mbadi en ng'ama ong'e. Mbadi en ng'ama ne kane wuoyo kendo ne en gi lony mar kelo kanyakla kweth mare koloto seche mane koro nitie wach ma idhi wach od bura. Owacho ni jogi nokelo kanyakla, gino mowacho ni sani oneno ka onge. Mano kena kacha koro mo jonge ite mar 8 angi bed koro ng'en gi mage matimore kar kacha wadhi ka watieko gazet waranga ne ite mar 10 kanyo kod mano mar 11 kato bende ang walora gi kanyo ka otendore kod gigo duto ma ntiere e iye kanyo. Sani bende koro ntiere kar ka me wacho ni koro ntiere achiedh nade sikunde kata telo mag sikunde ikoni kanyo ni shock of 3000 schools maonge kod ang'o jopuonje madongo. Mano koro en wach ma koro liekore migawo ni mar somo. Iwacho kanyo nitie jopuonje sikunde maromo 3000 maonge kod jopuonje madongo gintiere kanye. Nitiere kwan mochiw. Iwacho ni top 5 counties mago mantiere kod deficit kata nok mag jopuonje gi gichalo nade. Kakamega, Bungoma, Nakuru, Homabay kod Bomet nitiere malo kanyo mano mag secondary school. Nok mag jotend sekunde sekunde mag primary Kisumu ni malo kanyo ka eno ka jopuonje madwarore kanyo romo 10,000 mano Kisumu county. Ka sikul ma county ma Kitui jopuonje madwarore romo kacha 10,000 kod 3 jopuonje nok mantiere kacha 2,000 erango gi duto 2,911 ka Kisumu kanyo nitiere nok maromo nade maromo 4,314 en achiedh nade momi peke ite mara 10 ma bende ondike kar kanyo kantie counties mopogore ka koro sani kama kaka chal mar wach nyalo bedo ni nitiere mana jogo mopogore monego beni donjo e sikundego kaka irango gi achiel kachiel ni gin jok machalo nade. Mago bende weche mamoko motenore kod kaka omenda dhi bedo kata gichwalo e sikunde mano kotenore kod dwaro mag nyithindo. Iwacho kanyo nyaka sani neno kanyo ni kwan gichalo nade opogi kidienje mopogore less needy, nitiere needy, extremely needy gi vulnerable. Mane kaka dhi bedo kacha kipogo gi mondo nene omenda gi kata gichwalo sikunde bende mondo okony weche mopogore dhi bedo kacha kachopo kare. Nok mag jopuonje bende chiw kar ka en achiedh nade ma sikunde kale Eric. Ma chiedh nade nikech kanyalo yangre ni sikunde maromo 3,000 onge kod jotelo, gionge kod headmaster kata administrators kaka wang'eye kata kono wacho dholuo to mano gima ne wuok wilgo ni headmaster to wacho gi dhok no. Cleophas ma wach ma lit ahinya nikech wacho ka ni sikunde mag primary ne kod nok mag jopuonje madito maromo 1,918 to sikunde mag secondary ni kod 1,441 maduto koriw tiwacho ni gichopo kanyo 3,359. Ma wach ma bende kori wacho ni county ma Kakamega emotelo gi nok mag jopuonje mag secondary, jopuonje madito mag secondary, to county mag Kisumu emotelo nok mag jopuonje mag primary, jotimo mag primary. Ma wach ma Cleophas koro ng'eni wacho kanyo ni
jopuonj onego bed ni indiko ma kineno kanyo ket nok mag jopuonj idwaro jopuonj monego bed ni indiko mar mondo mi ochop dwaro makanyo. To kendo wach miwacho ni koro bende koro biro makare en wach mar omenda kata siro somo mag nyithindo madonje mbalariany ma wach mosekelo midhiere pacho ka osekelo kibe chuny nyithindo madhi e mbalariany kata mago manoluongi nikech kit somo masani Cleophas no biro kod nengo mare ma koro wacho ni nitiere nyithindo ma onge kod nyalo, nyithindo ma dwaro kony kabisa. Koro wacho ni mage piny owacho dhi miyo dhi chung'negi kanyo ma kalure kod kendo nengo magi dhi yudo kae loan cha. Koro wacho ni omenda mar somo no tuition gin gidhi chulo te. To chak kendo tie kiwango mogo ma nyithindo madwaro to ok ni gidwaro ahinya, gimbe nitie kaka idhi migi. To Cleophas nengo mar somo mar mbalariany sani osebiro kendo en malo kendo biro matek, modhi bedo matek ne jogo manuongo ne piny nikech koro wacho kanyo ni riwo keto body matero nyithindo somo sekondar kaka KUPS kod mano machiwo hola mar HELBS koro idwa ni odhi okete kamoro achiel mondo mi tijegi odhi wang' achiel nikech KUPS amoseketo gi chen modhi ng'eyo ni dwaro ma nyathini chal nade. Koro gino kebe kanya biro to nya bedo gima ni kare kenya riwo bed gimoro achiel, ok ni KUPS ni yore kucho, HELBS ni yore ka, wecho chochni kanyo, dwaro nitie mathoth to somo bende dwarre to nengo bende ni malo, ngima bende oidho, ochumi bende ni malo, mako piny mafwanda otek ojwer. Koro mag jwang' otek magi weche matiere kar kae ka skunde be koro mbak mafwanda mane makelo giko mag nonro mag gazet okinyi ma kawuono. Erokamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono kana kelo nonro mag gazet okinyi ma kawuono somo saa achiel ose dakika achiel wakelo ni nonro mag weche mag tuke. Kik idhi mabor, kete mana kar kae, antiere kae kod Eric Okeo Kizito. Erokamano ahinya wuok Kisumo kano Kabonyo Kanyagwal kano Kabonyo. Erokamano ahinya kuom bedo thuolo matwa kodwa. Ng'ato ne penjo ni njawa be tinde ring gibi kech omakogi. Erokamano ahinya kod Jwang'.